Ramogi omedo dhi nyime ka wang'iyo koro motende kod weche mag pok mag omenda. Kaontis pod biro dhi nyime gi ywago pek tok romo machielo mar temo kelo thek ewi chenro mar miyo kaontis pok margi mar omenda gore lwanda. Mana kaka juma mokalo, romo ma kawuono bende nopong' gi ywaruok e kind senetas kod jood bura ewi dwaro mar miyo kaontis bilion 400 e kinde ma sirikal kod od bura to oikore mar golo bilion 380 kende. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, chung' motegno mar jood bura wachore ni en kaluwore gi sigu mantie kindgi kod governors ewi ng'at ma onego telne omenda mar kongo apeni e kuondegi mag od bura. Osiep ma wach e kind jood bura kod governors odhi nyime kod rocho twak mar yudo thek e chenro mar miyo sirikal mag counties pok margi mar omenda. Our legal team please answer all the questions that e odiochieng' mar ariyo mar bura ma kamano makelo kanyakla komiti mar od bura mochung' ne loso budget kaachiel kod senetas. Jo od bura oumoye gi piny ni counties ok nyalo yudo bilion 400 magidwaro nikech omenda makamano ne odwok piny e budget bang' sirikal wito oko chik mar omenda mar 2025. The national government has already taken 325 billion of that shortfall, and the counties have been asked, since this is a unique year, can you allow we take only 20 billion out of that shortfall, and come next financial year, we'll go back to our normal life. Jo od bura e bwo telo ma jakom komiti mar od bura mochung' ne loso budget ndindi nyoro okawo chung' ni miyo counties bilion 400 ataro kod bilion 380 manie paro mar chik mar pogo omenda e kind sirikal mamalo kod sirikal mag counties nyalo keto sirikal e bugo mar chik. Supposing we actually amend or conform with the Senate's request, and we pass an amended version from what we passed in the National Assembly, and therefore a figure other than 380, which is in the appropriations bill. I hope you are understanding. What would happen if the National Assembly, in the entire of this financial year, does not consider any appropriation, any supplementary budget? Chair, when you have an appropriation bill that already gave 380, and you come assuming we agree 395 or even 400, then I'll be guided to guide my chair that in the end you would be in violation of Article 219. You must, the money that goes to the county must be without deductions. So you cannot, as a committee, make an informed decision to give 395 when from flowing from the appropriation, you already gave 380. Ler makamago olwar e it modinore mag senators mapod oramo ni counties nyaka yud bilion 400 kagiwacho ni sirikal mamalo ema onego kaw ting' kaluwore kod rem mar choko osuru ma okel kod okang' mar wito oko chik mar omenda mar 2025 paro ma ok kwed kod jo od bura. With all these many stories and the cul-de-sacs and it's going to be Karandora, forget about that. The money we are talking about is 15% of shareable revenue out of 100%, where the national government has kept 85%. Nothing more, nothing less. Magitimore e kinde ma seneta seyo jo od bura kuom tamore medo counties omenda kaluwore kod ywaruok e kindgi kod governors ewi omenda mar kongo apeni e kuonde chung' od bura margi mong'ere kaka road maintenance and fuel levy. we agree these are politics. Politicians with political issues. The issue at hand is never now about the numbers, it's about the politics in the National Assembly and the case in court about RMLF. Kweth okinde mag Senate kata kamano onyiso komitino ni poni jo od bura kod senators okochopo e winjruok jaga budget maduong' mar sirikal onego mi counties atamalo 50 mar pok margi mar omenda mar higa mokalo mar chwalo chenro mag dongruok. Ponono ni komitino okochopo e winjruok e bwo jumbe 3 mabiro, paro makamano idhi wito oko kendo chuno counties mondo oyie kawo bilion 380. Piny owacho mag counties pod biro dhi nyime kuom rito kuom thuolo ma ok ong'ere mar yudo pok margi mar omenda kaluwore kod ywaruok e kind governors kod jo od bura ewi omenda mar kongo apeni mong'ere ka road maintenance and fuel levy. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.